Ingo manendo mar jatend piny William Samoei Ruto kotenore koda singo mane oketo ne jokenya odiochieng' ma kawuonendi e kinde keko mane oyango ni piem ng'we nyamburko kata safari rally mar higa manyien koro ni to jokenya ok bi tiyo koda omenda margi moro amora. Machielo en mano motenore koda weche giko mago mag yako mwandu jopiny e kinde giko ma josiasa koro ni to wuok tung' mosuo kendo koro gikwedo mokal jatend piny William Ruto kotenore koda weche giko mar keto kembego iko mago mag sirikal e nyinge ginendo magiwacho ne yako mondo jopiny kendo weyo jopiny gi lwetgi nono. Bed kodwa nyagiko mar chenro niendi machiegni. Jatend piny William Samoei Ruto odiochieng' ma kawuonendi ne oketo singo ne oganda ma pacho kaendi e kinde giko mane oyango ni piem mar ng'we nyamburko e pacho kaendi mar higa manyien mano midendo kaka safari rally koro ni to pes jokenya ok bi tiyo kata matin. Ruto nowacho magi e kinde nyasino mano mar giko piem ma kamaendi e kinde giko ma bende ne ochiwo mich ma opogore ne joloch e piem ma kamano. Kinde giko mano yango ni higa manyien ng'wech kata piem ma kamano koro ni to ibiro chung'e koda sectors goiko mag ji giwegi kendo onge omenda moro amora mar sirikal ma ibiro tigodo. Maendi kaka nolero weche ma kamago. We would also like to invite... This year's rally marked an important new chapter. The ceremonial starts and the Kasarani Super Special in Nairobi were replaced by a focused Naivasha-only itinerary. The shakedown moved to Thursday morning at the new Newisa test. And by that same afternoon, the competition action got underway. From the very first kilometer, there was no gentle introduction, but the immediate testing reality of safari, drivers and machines. And finally, I want to say to the great people of the Republic of Kenya that this is the last safari rally where we will be expending public money to promote it. From next year, this event will be fully funded, fully supported by the private sector. And I want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism, so that the resources we have as government, we can use it to promote sports in our schools and in other spheres.